wakwayo sinet mondo tudre gi migepe te ma usika e wachni mondo nonro tim mapiyo to tim motegno kabisa. NEC nyaka doge drawing board. Aparo ni sani onego bed ni kata na CEO mar NEC gin gibende gichaka ng'iyo ni to where is the problem. NEC ema wach nitie. Aparo ni gima ok wanyal mana wacho ni obed started immediately, but aparo ni nonro bro confirm no kuma problem nitie, to bang' nonro no wa expect mondo NEC obed reorganized, NEC obed restructured mondo wadogo kama ne matiangi gima go ogolo wachalo gima wadwa dok chien 10 years down the line. To jopuonj tiyo matek, makwage ni mondo gimed nyime gitiyo matek, to kik gidonji e temptation mar shortcuts. Gibiro ruin future mar Kenya kata future mar nyithindo. Ni samoro nitie temptation ni janek moro dwaro pesa, kuro kwayo jopuonj ni mondo oyud negi pesa mondo gimigi penj, to then tibiro chopo kamoro ma samoro gwenyi ni kwalo penj kata nyithi skul kwalo penj ma penj no bed cancel. Ise ruin future mar nyithindo. Kata koko bedo cancel, nyithindo gibiro dhi e courses moko mok ginyal, to gibiro daktache mabandia, ginyalo bedo jopuonj mabandia, ginyalo bedo engineers mabandia, makoro kendo wane magi affect wan kaka jokenya. Kuom jonyuol, akwawo ni uketo pressure ne nyithindo nyaka bed gimi paro nego bedi. Nyithindo nyaka bed engineer, nyithindo nyaka bed daktari, nyithindo nyaka tim gima na timo kata gima na adwa kata mondo atim. Oero nyithindo gi thuolo mondo based on abilities to gik magitimo, gik magineno gi jopuonj, gibiro nwang'o their career pathways kaluwore gi gima ginyalo mok wachunogi. To nyithindo bende adeno mondo wajiw ni ka gidonjo e skunde magisomo, through guidance mar jonyuol, through guidance mar jopuonj, ging'eyo ane gik maginyalo timo, gik maging'eyo, to gi concentrate e somo mok girito ni biro konygi mondo gibed gi shortcuts, mondo wategi integrity e Kenya ka, kendo wabed gi yo moro, nikech ka jonyuol gi jopuonj gi nyithindo wawinjore ni onge temptation ni janek dwaro pesa mondo kwal penj ne skul kata nyathi moro amora. Wabiro bedo gi system motegno, kendo wabiro bedo gi system mang'eny gi marach ahinya ni sani koro nitie outcry. Ibo nwang'o ni kata na international institutions biro chako keto conditions ne nyithindo ma Kenya madhi somo oko, ni wawinjo ni kwalo penj Kenya koro kendo kamoro idonje university kata na Europe kata na America